Piny owacho olando chenro mar medo kwan joma osebedo ka yudo kony mar omenda mar Inua Jamii kowuok e ji milion 1.2 nyaka milion 2.5 e bwo thuolo mar higni 3 mabiro, kaluwore gi singo mane jatend piny Kenya William Ruto ochiwo. Kaluwore gi ote mane ochwal ne ute mag fwambo weche, okang' mokwongo ma piny owacho biro chiwo omenda ne nyithind kiye ji maromo 500,000 idhi ndiki e tielo mokwongo bang' romo mar tend migepe puodho chenro makamano tarik 8 dwe mar 8 higa 2020. Chenro no dhi chakore tarik 1 dwe mar 9 e bwo kuonde chung' od buche ma pachoka, kendo gibiro dhi nyime gi ndiko ji manigi higni 70 kadhi nyime, nyithi kiye, jomong'ol kaachiel gi joma ng'aw.